Achije mokario mitudo gi nek mar jasuko Jennifer Mwende dwe mokalo e kadak ma Mlolongo koridhi timnegi pim mar obwongo e od thieth ma Machakos Level 5 tarik 18 mar dweni. Ng'eto mar chik makama ochiw gi doho mamalo ma Machakos kotelie kod jang'ad buche Margaret Migago. Evelyn Mwanza Katumbo to gi nyawadgi Faith Nthemba ichano timnegi pim tok okil margi Musyoka Mutava yango ni achijego kale sand mowuok e lwet obila ma Mlolongo ma timo nonro ewi nek mitudo gi godo. Jang'ad bura Migago ong'ado ni achijego pod idhi geng'negi e od ang'ech ma Machakos kendo tamo obila mago kwach kich kod mago mawuok e tesend obila ma Mlolongo mondo kik donjre kodgi nyaka chop achijego chwal ng'ur margi kaka ochan timo tarik 19 dwe mar 10. Thank you very much. Form 3, Form 4. Thank you. Sit down. Mwenye unakaa karibu na yeye umejua yeye ndio nani? Medical examination 18 and it will be issued through the DR and then the rest at 2:30.